Nikwa Ramogi kamano kuom gita Ramogi TV ka koro wadonje chenro mar ariyo mano duol kama koro wagoye mbaka gi Collins Wenje en jawach Higher Education Loans Board kata iluongo ni duol mochung' ne hola ne jombalariany owuoyo kodwa ka en ndara mar Eldoret nikech mane kuma nitiere chenro mar Devolution Conference. Jaduong' Collins erokamano ahinya kuom miyowa sechegi e Ramogi TV ka India. Ageno ni winja maler. Awinji maler kabisa Trevor, erokamano kuom miyowa thuolo ni mar twak gogo Uganda. Erokamano. Collins, ing'eni nyaminwa moro nitiere manotiyo matek moluonge mbalariany, iluongo ni Geraldine. To koro kanodhi e lai maru mar HELB, to temo ng'iyo konyalo yudo hola. To chopo kamoro mipenje ni nyaka oso namba mar ID mare. To ID ni e gima oonge go nikech pok ochopo higni 18, pod en ja higni 17. To ok en kende. Ng'eny jomatindo ywak ni chopo kamoro ma ka gichopo e lai maru tidwaro ID namba to ID ne ma gionge go. Mani konyo nang'o? Erokamano Trevor, kachako mokwongo awacho ni ei kambi mar HELB ka kata ei sirikal ma wantiere ni onge nyathi moro amora midhi we chien. Nyithindo duto koda ng'ato nigi ID, koda nyathi onge ID, koda nyathi dhi e private, onge nyathi moro amora midhi we oko. Koro nyathi miwacho wachni en gima mokwongo modhi apply godo en odhi apply ne scholarship. Koro kose apply ne scholarship to kendo wachako yiene kendo apply ne HELB. Koro kose apply ne HELB, pesa ma ok wanyal miye immediately, lakini pesa wadhi kanone. Wadhi allocate, kwase allocate to wamiye muda matin kapod omanyo ID ne cha. Kose tika yudo ID mi to biro to kendo pesa ne ni ready, wadhi mana chako oro ne. Koro miyo onge nyathi moro amora midhi we oko. Obed ni en gi ID kata onge ID, en wan kode gi kwano ni wadhi miyo gi konyruok. Koro onge nyathi midhi we oko. Collins, udhi miye pesa ni nade ka koro kata mana application kende mok rum nikech chopo kidieny mogik